mokalo en ni kaunti ma Nyeri en achiel kuom counties masani oro kwako mokalo kendo ma kech medo hinye ngima oganda. Ma inataro gi paro ma osebedo kanitie ni gibed ni gwenge mag masawa mar Kenya onge kod midhiero mag oro. Jopur mag gwenge go pod humno ne wichal marach mar lwasi makono e kinde ni kaka George Bati lerono. E kinde ma uluong nying gweng ma Nyeri, oganda mathoth neno god Kenya. Lwasi mamiyo, bunge, yien kod cham mapichni, aore mamol mayom manyalo nego riyo ne dhano kod jamgi. Kata kamano, sani kidonje gwenge ma Nyeri, gima rwaki mako dhok kendo duno geno. Aore motuo, puothe maonge gimoro amora, kata kuonde kwath, chiaye ladha ka gidaso gima de gicham. Kata obedo ni kaunti ma Nyeri mani kod kwan mamalo mag bunge pacho kaga tamalo 40, chieng' maliyo ma osebedo karieny kelo achiedh nade mar kech ne jopiny. Jodak mane chiemo mamoko dong' sani kwayo chiemb kony. The number of people in dire need of humanitarian assistance in the county has risen to approximately 131,000. Mary Wamboi, jadak ma Nyeri, paro chien kendo koni gweng' mane ong'iyo kod koth masaka sa sani koth en mana sigana. Odasore kaka janyuol, kata kamano piny odhiere kendo kia kama obiro chomo gi nyithinde 4 poni koth ok ochwe machiegni. Hatuja kuwa na mvua sasa kwa misimu mitatu. Kwa mashamba hatuja, yani hakuna kitu kwa mashamba. Kuna sehemu ziko na jaa kama huku Kieni. Jaa ni mingi sana. Pek mar ngima oduongo nyaka dhod jomoti. Hana Wairegia wacho ni kata bang' yudo kony mar pur, lal mar koth miyo wuok gi lwete nono. Ladhruok odonjo negi. Kwa hivyo hakuna kitu, hata kama unavada itamea na nini. Na bua hakuna. Kata mana puothe mag kahawa mane kelo geno ne jopur makono sani chunygi owichore. Giner kendo gigo bargi piny kaluwore kod amen mager machingo keto gi godiechieng' kod chieng'. Ka japur Godfrey Mutai owacho ni pur kahawa sani en mana lal lilo. Kuko na shida nyingi sana. Jua imewaka na imeanza kutuletea hasara, makuniletea hasara nyingi sana. Juu nilikuwa nimeinvest kwa kahawa kama ni hizi, naona zinakuwa, lakini sasa tunaona kama kumekuwa mwisho. Na hii kahawa wakati inakauka, already nimeweka lori 3 za mbolea manyua, na tena kuko na fertilizer, na kuna kitu ambaye nimetoa. E kinde ni makoro piny owacho temo kedo gi midhiero ma ikelo gi oro, jodak ma Nyeri nigi luoro ni ka piny owacho komiyo gi kony to nong' no dhi gore kuomgi. Serikali iwache kuona Turkana de juu hafai guo. Hata kama tunafaa suti ama tufae nini, tubo hakuna kitu. Yani tukipewa chakula haziwezi katosha. Labda tukipata maji ya kulima tunaweza tukajisaidia nayo. Eseche gi mageno mar yudo koth pod nenore kama ni mabor gi jodak ma Nyeri. Piny owacho mar kaunti no chako keto kenge mar rakruok kod midhiero ma ikelo kod oro, kendo chugo aput mar rakruok kod midhiero ma osekele kaunti no kod oro masani koro mako gwenge makono. George Bati, Ramogi TV.